Welcome again kwa Luo Show TV. Akwa ujo kanyanam duto mantie. Akwa ujo kanyanam kamora mora muntie. Amoso uduto joluo duto kamora mora muntie. Amoso uduto no yaure uru. Amoso uduto no yumore muru. Aparo no dhi maber kamora mora muntie. Joluo duto mantie Eastern Africa. Aparo dhi kama maber. Akelo ni le moro man kae ma iluongo ni le. To le ni iluongo ni elephant gi dho mar jo kolona. Le iluongo ni elephant gi dho mar English iluongo ni elephant. Gi dho mar joluo kama Kenya kae kaka an ang'e gi dhok achiel tene mag joluo. An ang'e ni iluongo ni liech. To penjwa kanyo liech ni iluongo en gi nying moko ariyo. Naneno ka jomoko ndiko ni oganda manyosi oganda something. Liech iluongo na dhok moro gi dholuo. An ang'eyo mana achiel kende ni liech. Dhok moro kang'eyo kendo. Akia dholuo moro luonge nang'o. Ng'amo ng'eyo kaka liech iluongo gi dho moro ma dholuo nyisa uyo. Jo Uganda luongo liech nade gi dhok moro liech. Ang'eyo luongo ni liech dhok moro luongo nang'o. Joluo mar Tanzania uluonge nang'o. Dholuo mar Ethiopia uluonge nang'o. Dholuo mar Congo gi Southern Sudan uluonge nang'o liech ni gi dhok moro mung'eyo. An ang'eyo mana dhok achiel ni liech. Ok ang'eyo dhok moro. Gi dhok mang'eyo kendo ang'eyo ni elephant gi English. Gi dhok mang'eyo gi Kiswahili luongo nang'o ndovu. Ko dhok mara ayo